control weche mag lope, obed uso, obed ng'iepo, kidwa loko nyingi, kata kidwa timo amalgamation, gik machalo kamago. Kata kidwa uso lo. Koro gikonyo mondo mana kaka Benjamin osewacho, usa auyaye mondo security matenya obede lopego iko. Kamano. Kamedo Martin. Okay. Eneno ka ng'ato nyalo chiewo gokinyi to wuoch gi akwalo title mar babawa ariyo go ka registrar to registrar osetimo na succession e yo machiek owetewa na modong' po mana ka nyingo sero oket kanyo mane tij land control board. Okay. Okoyie timo gine machiek ma jothuru ohero. Shortcut. Onge. Nyaka iluwa yo motir mana miyo land board oket kanyo. To be ginyalo tamre, chik machielo be oketo ginyalo kwayo to gitamre nok gikadh gimi kwayo no ka ging'iyo no koromo kodi. Okay. Mana miyo kiwinjo kaka Madam Rachel wacho, waketo joma mege iye kanyo, ikichwanjo machuo samoro iseyudo nyako moro matin idwa dakgo. Koro mama geng'o interest mar nyithindo. Jo youth be ni iye kanyo. Mondo geng' interest mar jo youth. Kiki baba usa lowo ayoyaye. Erokamano. Wach ma ngima mokalo. Koro ang'e ni kar pogo lo gi uso lo kae mathoth ne